iriyo nade jahera mar penj laktar kawacho ni ngima en mwandu tiende ni wang'iyo ngima waduto te e yore duto te ma wanyalo bedo godo kod ngima makare nikech onge mwandu maloyo ngimani. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en morna mokalo ni wendo wa kendo daktari wa nitiere studio ka a ok adhi ketho kinde kata matin wabomiye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye en laktar molony e weche mage kae to kokwa ketho kinde wadonje to kachiel ma bende ine mimiyowa topic machiegni daktari wood game an laktar ma olonye tuochego mag dangni mag paro dongere iluonga ni psychologist kendo Nairobi kae atiyo gi migawo miluongo ni Amrek Kenya ma en kuma wa specialize kendo watiyo gi jogo ma nigi chandruok mopogore opogore mag tuoche mag dangni mag paro kendo mago mikelo gi tiyo marach gi yedhe mamero ji mwaluongo ni rehabilitation center mwakonyo ji machalo kamago. Mora ahinya biro kaka wuono gi nyinga Levi Onyango ang'eni pok awacho nyinga kendo amor biro penj laktar mondo wapuonj oganda kuom tuoche mopogore opogore manyalo kelo shida obwongo mar dhano kendo nyalo kelo nwa dangni mar paro kendo mano ketho kata mana rocho kaka watimo gigwa kaka wadhi ka tich kaka wadili goganda wa e ot kacha kata mana nyuola marwa gi ji mopogore opogore mwatiyo godo pile pile mwaromo go pile pile Ruth. Kawuono iwacho nan mamiu thoro wach to kawuono aneno ni wang'i shida mwaluongo ga gi dhongere ni OCD. Samoro ing'eno kaka iwuok e jikon kacha tidok ng'iyo kapo ni gas cha be ilore to ng'ato wacho ni to OCD ni ma kawuono makino ineno. Koro ing'eni nitie weche moko mwawacho gi awacha e ot kacha kata mana dala kacha to kwang'eyo ni gin weche machalo nade. Koro kawuono adani mondo wawuoye wach mwaluongo ni OCD no ero. To OCD kwang'iye en gino ma en gi weche adek madongo. En gi gino mwaluongo ni obsession. Mokwongo no waluongo ga ni obsessive. To obsessive wuok e wad mwaluongo ni obsession. Obsession en gino ma en gino mane pach ng'ato. Manyiso ni achiew kinyi to gima kwongo paro en kuma majan nitiere. Pile ka chiu kinyi gima kwongo paro en kuma majan nitiere. Macho ni obsessed. In obsessed gi majan. Mano kuro kwang'iyo ni obsessed ni to en ominang'o. Manyiso ni en gima ni ang'o. Mano mana ranyisi nikech nitiere ng'ato nyalo bedo obsessed gi gik mopogore opogore. Mano ranyisi. Samoro in gi dheri moro ma samoro michiew deracha ni kanye. Onge gima inyalo paro matek kabisa. Koro sama wacho ni obsession manyiso ni gini wapare ahinya mopogore gi kaka onego bed ni waparo ang'owa gimoro eko bedo obsessed. Kata mana kwang'iyo yedhe mamero ji nitiere ng'at ma samo chung' pache mokwongo nyise ni penje ni to glass ni kanye. Onge gimoro amora monya paro mopogore gi glass. En obsessed gi glass nikech onge ni glass no nitie gima idhi kete mabro miyo ogolo lock donge. Koro mane mwacho ni obsession. Obsession en gino manie paro mar dhano. Aeto en gi part mar ariyo maluongo ni compulsive. Compulsive koro en ok ene paro en gino manenore mawatimo manenore. Sama abet kaeta asika timoga kamae lweta kamae manyiso ni pacha nyise ga ni tim lweti no kamae to sama kora timo manyiso ni a react gi gima pacha timore nade. Koro nikech wawacho ni obsession en gino ma ng'ato paro ahinya manyiso ni sama oparo gino sa moparo gino to nitie gimotimo maluwore gi gimoparo. Obsessive compulsive. Paro okrach. Ruth paro okrach. Paro kuma chai nitiere kata majan nitiere okrach. Paro dheri kuma nitiere mano dheri mihero onge shida. Mano onge shida. Lakini sama paro no miyo nitiere gimitimo ma inyo dendi kata ngimani kata mana paro mari ema koro waluongo ni disorder. Ma koro en D mogik. Koro mano D mogik. OCD. Koro sama paro biro e pacha to nikech paro no biro onyisa nitie gima timo. To gima timo no yo matime Ruth neno to Ruth wacho ni to daktari
but wi mi chako gwonyo gokinyi pod igwonya gwonya ni be nitiere ineno manyiso ni nitie kaka gwonyo nikech gimoro kaka moro ila to kagwonyo kama to nego be natimoro nadi kose rumo tatimoro nadi aweyo lakini agwonye kidogo achaka gwonye kidogo ibiro bet koda tipenja ni ai but we gigwonya ahinya yawa to atime kawuono kinya time kiny ne atime manyiso ni koro en out of order nikech order wacho ni gwonyi we itim gimoro out of order kore disorder koro obsessive compulsive disorder ko wache yo machuok paro bire pacha paro no nyisa nang'owa atim gimoro adhi atimo kasetimo achaka to paro chacho kuduga achaka timo mobet out of order aito bedo obsessive compulsive disorder koro en penjo en kae ni to en paro mage mabiro ga e obwongo dhano mamiyo gitimo gik moko nyadinuoya mabedo out of order aito wacho ni ng'ato nigi OCD machalo kamae koro kidieny mag OCD gi gipogore gitimore nade gipogore kidieny mag obsessions mwaparo gi gipogore achiel kuomgi en wawach kata ni paro mar ni gimoro marach dhi timore ineno paro ni gimoro marach dhi timore kata ni nitie gimo mitimo manyalo kelo chandruok e ot kacha wanyalo kawo ranyisi achiel ma ng'eny ahinya jogo matiyo gi gas wacho gas iyudo ka nitie ng'at ma kosetedo gi gas cha olore matek kabisa nikech paro moro bire ode gas cha nyalo muoch ineno to dhi obete mesa kapok uchako chiemo motede gas cha ochako chung odok ng'iyo ka gas cha otim nade olore oduogo bang' dakika 5 kuchiemo cha ochako chung odok ng'iyo kapo ni gas cha otim nade olore iyudo ka mano koro ken ni wang'iyo ni gas ni edwani mondo nyalo kelo shida nikech kasedhi mang'iyo ni to ba lore to be mano krach ing'e ni samoro wiwa wil gi loro gas donge wiwa wil samoro gi loro gas wanyalo dhi to wang'iyo to waneno ni walore to wawe gi kar kanyo aito aye lakini kakoro watime nyadinuoya mane gino mwaluongo ni obsessive compulsive disorder kidienje ma wang'iyo moro aneno koket malo kacha iluongo ni obsessions contamination manyiso ni kaka wabet kani ing'iyo mesano tiwacho ni mesani ok apano ler ahinya idhi kawo wipe moro ibiro iwipe go mesano iwito wipe no ndio kanyo ni obsession with cleaning manyiso ni compulsion obsession cha en ni mesani olil to in gik moko lil ni sate to gilil ni sate idwa ni siki yuwe iwito gimi ywego no bang' dakika 5 mesani olil ichaki dugu timoro nade koro ena mesa miyweyo samoro ken mesa samoro en lweti sikilogo ineno mana ka lweti no en olil en gi germs donge germs ni lweti no sate koro ng'ato nitie ma onyalo ga logo ma lwete no kata chako gine ne chako wuok ngosi chako wuok kata mana kokegi modhi motuo koro chako kata wuok remo nyalo chako wuok tiyudo ka pod otimre nade pod oluoka manyiso ni paro obsession cha wacho ni lweti ni germs aito koro compulsion en luoko lweti no ema luongo ni compulsion mitime nyadinuoya mano mokwongo buk kata mana lewni kidhie draw mar ng'ato kumokete lepe chande nyaka pange gi e yo moro ka hango ng'iyo kamoro achiel kamoro ng'iyo chien to chandruok hanga ka en white ikuongi keto white te ikuongi keto blue te kaluwe gi red makibitimo makosa mibiri golo red iketo gi white to chieng'no ibro wacho gimomiyo iketo red katikati ya white koro mano nyako bed kamano ka en shati emi kuongi tipango gi to samoro yudo ga ka odhi makata mana law ma ng'ato rwako ng'ato nyalo ga bet gi law type adiwa okonyal ka en shati machalo kamae to wardrobe net duto nigi shati ma black mopange odano mano orderliness man kanyo to
nitie gima nyaka wach koro disoda mar madhi bedango daktari mana ranyisi kaka wamedo sudo disoda mar madhi bedango disoda mar ni en kata ken sati na sati mama nena na opange kamano makoro ang'na doge koro wantiere kod obsessive kae to mogik ni en disoda koro ma nyalo kelo disoda mane OCD mwa wacho gano en chandruok mano chandruok to onyalo bedo derio sama wawacho pango no ero ni pango ntie orderliness to ntiere hoarding monde kanyo hoarding no ero hoarding en ichoko gik moko nyaka mokidwa okin kode gi shida to kinyalo weyo ka en buge tinyiew buge mipango pango ma okinyal timango okinyal weyo gino bro tieko ni pesa gino bro kao resources nikech ni pango lewni no ero ng'ato nyalo ga pango lewni god bang' 1 hour odhi kendo chako duogo to ok no pango gino golo nikoro pango redo chako white apana ena ni o confirm manyiso no buongo ne nyise ga ni lewni ka onego beni timo nade ni pango to onego beni ntie kaka ipango gi ma koko pangi gi kamano to winjo ka anxiety make koro kanye matuo donje gigo koko panga kamano to winjo koko okend gi kwe koro mane disorder ang'o momiyo gigi ka to bende kethone sa seche gidi nyalo timo gimoro manyalo konyo ngima mondo mi wawach ni ng'ato nigi OCD nyaka bed ni o spend at least saa achiel on a day kotimo the same activity in spend 1 hour kiluoko ang'owa iluoko lweti ikawo saa achiel kata konego bed ni dhi e tich iwuok podi logo dhod cha okalore mano kendo ranyisi mo nikech ranyisi gi ng'eny mwanyalo tiyo godo e yore mag puonjo dhano gima OCD en nitie jogo ma dhod cha nyaka gitim nade nyaka confirm dinuoya odhi e geto duogo oloro dhot odhi e geto duogo ong'iyo kotimango checking manyiso ni e pache kacha dhod cha okaloro gimoro nyalo ga timore e ot kacha mane ma wacho ni samoro yudo ka oluor ni nitie danger moro manyalo timore ne kata no nyalo timoni ang'owa onyalo timoni danger mago be gin obsessions moko mwatimore nade to nitie moko mabiro gi rituals en kaka ng'ato kodonje ot to light mar ot chande nitiere kaka nyako yawe kata didek kata nyako yawe dikuongo diriyo didek ding'wen aeto dhi otimo gimoro kendo duogo koro biro ga OCD go nigi kiwango gi mabiro gi ritualistic behaviors mano gik mitimo pile seche mo gas maka en saa 7 nyaka time saa 7 nyaka dhi otim kamano moko bende religious lemo saidi abro tiyo gi ranyisi moro ma ok ochuno ni ng'at matimo kamano nyalo bedo gi OCD walunga ni religious OCD idhi e chiro to ng'ato chako lemo gokinyi to lemo dhi wuotho chopo kacha duogo lemo chopo kacha duogo dhi lemo chopo kacha kamano to time pile chandruok ni kanyo wamake kanyo wang'iyo OCD midekre mar OCD daktari miwa ranyisi mang'eny mokalo makineno tinyalo chichi nyaka bedie ni in owuon kata kat machielo nitiere kod OCD awinjo kacha ni obiro kidienje mopogore opogore wabong'io kidienje go kaachiel kod gimonego bed ni timo ponono ni chich ni itiere kod OCD kata kat machielo nitiere kod OCD kik idhi mabor nyaka Ramogi ajwang' kik isudi nikasikia wameni waste nilikuwa nauliza kichwa yote imejaa talent na mnanipe segment ya 2 minutes mnani waste kumbe 2 minutes is long in radio. Woo. And then I received another group of women who were sharing in the same pain. They were like, oh my God, I just lost my baby, my sister, my friend has lost her baby. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Gikaka neni, inichalo, nyako moro ma jadala cha, omiyo kin type mara. You get that? Ndalo matin go neber, to kanyal bed kodi ngimana te. Gimora mora ni kare. Everything is nice, good, under control. Kunal oweyo sere to enoseketho gimora mora mane nitie kindgi. Kato ndhi kendo seher mawuok e dala CM
Bang gimana moseti mereka. Ida wacho ni podi paro wuoyi ma Kunal no. En no ko idho ndege no. This week kwa Citizen Duka, tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sour bathing soap, 35 bob. Always sanitary towel, 189 bob. Rexona deodorant, 199 bob. Dove lotion, 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka, utalipa only 962 bob. Meaning, utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Machiegni chieno machielo mar tedo gi chiemo. Jokae wacho ni ichiemo ka misungo, ichiemo ka janyadhi. English breakfast. Machiegni mondo wayudane kaka iloso. Tedo gi chiemo gi Jalieta tich adek sari okinyi. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Midekre mar OCD onyalo kelo chandruok mang'eny mokalo, to ber kifwenye ni en ang'o. Daktari moro nyalo nyisori jomage machire ga kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruogni. Kwang'iyo in terms of gender, sana okawacho ni nitiere gender ma nigi OCD mar gi malo, but kwang'iyo ladies samoro gidwa bedo gi chandruogni moingo jogo machuo. But again, nitie gik moko ariyo. Nitie gino maluongo ni OCPD, ma en Obsessive Compulsive Personality Disorder. Manyiso ni mano ng'at ma en obsessed gi orderliness, kendo margi gin gionge kidienje mopogore opogore ma wang'iyo gi chande. Gin jogo ma waluongo gi ni perfectionists. Wanya wacho ni perfectionist. Manyiso ni nitie kaka gidwa ni gik moko tim taratibu. Mochanore. Ma koko time taratibu no. To yudo ka kanyo shida moro nyalo betie. Tiyudo ka mano en sana gino ma obende en shida modwa dok ka jok mamiyo. To iyudo ka kiwango kata mana pek ma ng'ato yudo e ngimane ka en gi OCPD opogore gi ng'atno manigi OCD. Koro sama wang'iyo mano ero, wanyalo neno ni nitiere pogruok moko kuom ji ariyo. Lakini daktari wantiere kod chat maber mokalo manyiso OCPD kod OCD. Mori nyalo chung mondo miwuoth kodwa ka okang' kokang' ni ja OCPD timo kama, ja OCD timo kama mondo mi oganda oyud picha maler mokalo mar pogruok. Mokwongo nyaka wang'e ni mae en personality. Personality ne wawacho ni en chandruok kata mana gima pogo Ruth kuom daktari. Nitiere gigo mapogo Ruth. Ruth en ng'at mamiyo, daktari en ng'atno ma dichuo. Kwang'iyo Ruth nigi yie wich ma otimre nade. Mano watiwa chiwa ranyisi. Yie wich Ruth bor, daktari mare otimre nade? Ong'ado. Ruth kawuono orwako pink, daktari orwako black. Manyiso ni mano gino mamiyo Ruth bedo Ruth, to daktari bedo daktari. Ka wang'iyo kitimbe, emwaluongo ni personality. Anxiety en tuo kata dangni mar paro ma kelo buok e dend ng'ato nikech ok ong'eyo ni otim kama kata otim kata ang'o madhi timore. Koro OCPD en personality disorder, manyiso ni en gino mar ranyisi mar ng'ato. To OCD en anxiety ang'owa disorder. En disorder mar obwongo. Signs and symptoms remains the same kuom OCPD. Manyiso ni ranyisi kapo ni ne in ng'at ma kiero ni ler, to signs ni ka kiero ler no en kaka ni chako ero ler kitin, isebedo kiero midongo kamano. Ng'at ma nigi OCD ka en ng'at moero ler, to
to sama obsession cha omake to compulsions katimore nade medore manyiso ni severity mar gi dhi malo manyiso ni ka en simo gas ma wacho cha to kiwango modhiga kodhi cheko go kodhi simo gas cha timore nade medore ng'at manigi OCPD bende iyudo ka types bro bedo mopogore opogore. It cannot easily be recognized nikech ng'at mohero mpangilio en ng'at mohero mpangilio. Ng'enyne ji puoyoga ni ng'ane ochanore maber mokalo. To nikech ok en nyalo bedo ga easily noticed recognized bende iyudo ka kata gin gi wuon ng'atno wuon obe ok ong'eyo ni mano shida mabe kibiro minyise ni bwana gini nyalo bedo ni shida tiyudo ka ok ubi winjore e paro mae inyalo neno mapiyo piyo nikech kata kwa wache ka entie ng'at mani dala kacha cha moseng'eyo ni nyathini mabiro ka to siko mane switch kamae kata mana modhiga mana ng'iyo ni kata lwete pito ng'inga kata gin ranyisi na abro nyis wacha ne na ang'eyo ma nokonyal madho chai e kikombe moken glass ting'eni ng'ato nyalo neno kama nosunga lakini en ang'owa en chandruok en OCD ok konyal madho chai koken glass mar madho pi neno ok ni kikombe mar lo ok en kikombe mar lo en glass emo nyako madhi chai to en glass no nyako luoke didek kapok ole chai koro ng'at maneno to nyalo neno ni to nyar ng'ane sungore ga manade en chai nitiyo madho mane ang'owa e glass ok en sungruok en chandruok motive for unusual behavior stems from the need to be perfect manyiso ni jogi en kaka wacho perfectionism donge wasewacho en odwaga ni gige obed ma perfect ka en ywe ot to odno odwaga ni mondo ywe e yo moro kakichako ywe maber midhi tiginene ma en odwaro mana perfect odwa mana ni gino bed maber otime e yo moro maber lakini ng'ani to en mare chate wacho ni chakre ang'o e obwongo imaginary catastrophe kata disaster manyiso ni gino kokatimo kamano to ntiere gimoro manyalo timore koro jok manigi OCPD ok gidwaga ni mondo konygi nikech kaka wacho bende ok ging'eyo kata ni gin gi shida lakini jogi to kata en kako winje dende gi kako neno kaka gini ketho ne sa gi kako neno gi kaka gini koko timo to koyud relief nikech compulsion cha watimo gande nikech pachwa nyisowa ni ka wasetimo to wabro winjo ka dendwa ibedo gi kwe matin koro mano ging'eyo ga ni gin gi shida kendo ginyalo dwaro ni mondo timre nade gidhi gimany konyruok emondik kanyo ni ginyalo ga dhi manyo konyruok bende moko kuom ranyisi bende nitiere ga ranyisi ma samoro ng'ato en obsessed gi ng'ato ok gimoro to gi ng'ato madwaga kata ni koro osiko luwo ng'ano ma bende obed sadi ma bende ang' nomiye ket ngimane kata kamarach nikech samoro owuotho gotieno nikech en obsessed gi ng'ato onyalo bedo ga kod ranyisi aina gi daktari mano luwore onyalo bedo relationship obsession mabire pachi gi wach relationship kendo mano be nyalo ga bedo mental disorder maluongo ni erotomania ng'ato nyalo bedo obsessed kodi ko believe ga ni en jaherani kata in jaherane kemo mi awacho ni luwore onyalo bedo nyathi maluwo ang'owa min because of that relationship magin go kata attachment magin godo onyalo bedo because of many reasons kech nitie nyaka gino maluongo ni separation ang'owa anxiety manyiso ni sama ng'ani onge machiegni kode to winjo ka oken maber mano separation anxiety erotomania mano to tuo mar obwongo manyiso ni an obsessed gi ng'ato kata en relationship moro nadonje mar ng'at mamiyo gi ng'at madichuo iluongo ni sexual relationship kata intimate relationship mabedo obsessed gi ng'ani ma koweya tanyalo kata dhi kawo ngimana mano tuo mar obwongo bedo so much obsessed with another person especially intimately manyiso ni kiherruok ma emiyudoga kata ni masira moko nyalo ga bedo ni nyako moro we ng'ane to ng'ane okawo gimoro dhi otimore nade otimone nyakono neno moro mano otongo nyako moro gi nini to erotomania en shida monego bed ni imanyo wa haraka sana kiseyudo ni ng'at moro nigi obsession machalo kamano nikech kokonye to magi gik makelo masira mang'iyudo ka ng'ato kowe to nyalo kata kawo ngimane kata onyalo kawo ngima ng'at kata onyalo kawo ngima ng'at motimore nade
Koro kaka iwacho no mano tinyalo wacho nikech mondo waler gino bende dhano bed ga kong'eyo ni moko ok gin hera, moko nyalo bedo obsession ma en tuo. Koro kineno ka ng'ato en oluwiga every time, every now, kata sama ionge cha to en simu, uko ang'o, mano nyalo ga bedo ni shida. Otuo tikia. Tikia. To mago gik ma chan, mago gin dangni mag paro ma dhano onyal ga ng'eyo ni mago gin tuoche mag dangni mag ang'owa? Mag paro. Emo mi wantiere kod chenro mar penj laktar mondo mwapuonjre gik mopogore opogore ma samoro nyalo bedo ni opondoni, to kaka daktache molony kaka Dr. Levi gin gibiro nyisi ni maa to ok en kawaida, maa to en chando. Kok ang'eyo ni OCD ni daktari bedo bire kidienje mopogore opogore kosere ne OCD kamano. Wacho ni en gi kidienje mopogore opogore, but subtypes ka ema biro motimore nade? Ma kelo pogruok. Nitie ng'at ma nyalo bedo gi contamination ma en mare, ng'at ma nigi OCD ok en ni koro obro bet gi gigi duto, ni en religious to en contamination cha en godo, to bende mar relationship ni be en godo. Obiro kaluwore gi kaka gi subtype ma ng'ato ni godo. Ka en ng'at ma nigi subtype mar germophobe kata moko hero germs kata ma nigi contamination, fear of contamination, to bro bedo gi moro maybe mar luoko lwedo kata mag ang'o. Moko bende iyudo ka moko ntiere mabiro gi wacho kata moro kel ka fear of contamination bro biro gi luoko lwedo. Ng'at ma doubt repetitive checking. Koro sama wacho pathological doubt, ma ema wacho kaka ng'at ma dhi ng'iyo kapo ni oloro dhot. Sate. Contamination, ng'at ma luoko lwete kata mana tiende, oluoko sana. Sexual or violent, intrusive thoughts or undoing thoughts. Odwa ni mondo gol paro no. Nikech paro moro biro neni, to paro gi, by the way, mae be another one ma nyalo ga kelo shida. Nikech sama wan gi violent, intrusive thoughts, nyalo ga nyiso ng'ato ni mondo dhi otim anjao gi maybe nyathi kata mana nyathine. Magi paro mabire pacho ganda. To samoro sama gi act paro no, iyudo ka mano bedo criminal. Kendo nyalo keto ng'ato jela kata imako ng'ato. To sama chakroch ngima ng'ato. Fear of causing harm, kendo kaka wawacho ni oluor ni onyalo timo gimoro kata gimoro nyalo timore, kaka ma wawacho mag ng'iyo kapo ni ntiere gas malik. Need for symmetry kata exactness, ma wawacho gi lewni, ma lewni ntie kaka pangi kata mana buk. Ka en nyathi sikul ntie kaka oket gi loka kacha ma kibiro mi ketho kaka oketno, to chieng'no wagore iye klas kanyo, to mano kelo shida. Religious waseng'iyo donge, ma wacho ni excessive praying, ma ng'ato lemo ntie okay, ok wabi wacho ni lemo duto, nikech an dana nang'eno ka kochopo sa 10 to loro dirishni to ene to koro lema nyaka gimoro sa 12 kanyo, to lembe no koserumo to dhi otimo gik mamoko. Mano nitiere. Ninyalo wacho ni embe en gi OCD daktari. Mar lemo. Nikech otime e sechego, otime pile, otime religiously, to kaka oloro dhot, o make sure no oloro dhot gi drisni. Inyalo wacho ni nitiere kod chandruok mar OCD. Gimomenya wacho ni mano nyalo biro gi dongo, kendo ka en kaka wacho ni dana no ero. Manyiso ni chon kane wang'eye kano nyako kata kane noken gi kane pokoti ahinya. Lakini with age nitiere religiosity moro mabiro ga ne jogo ma advance gi age, ma koro gi religion cha gikawe mapek ahinya. To iyudo ka mane manyalo ga miyo ng'at ma osechope higa ma kamano, nitiere time ma kochopo to en ong'ego ni mano time ne mar ang'owa? Mar lemo. Lakini mabiro gi shida en ni kata ng'at ma kijana tiyude ka en lemo sana. Jomoko nitie ma spend kata mana gotieno no gi lemo ma ji nindo, to en otimre nade? To en gimitimo koro chalo kamano. Superstitious ma wacho ni repeating activities, kaka mar tugo gi bal gi switch, kata mar kwano lwedo, kata mana nyako tim, kata kodonje ot to ntie kaka nyako ket kifungu oketo kaw kamano. Mane mwaluongo ni superstitious OCD. Koro mago emwanya wacho ni different subtypes to okada luongo gi ni kidienje, nikech kwang'iyo kidieny to koro chal ka gima ng'at moro ntie ma OCD ne moro tin, to moro ntie ma OCD ne moro ni
ni malo. Ok ang'eyo ni nyaka kama wachope no nitiere achiel ariyo adek mipuonjo ni king'i alwora ni king'iyori in owuon dibede kod chandruok kata midekre mar OCD ni to ka nitiere kode ibro keto kata ibro fweny kata ibro wacho ni ma to en OCD koso ma to en OCPD koso ibro timo nang'o tinyalo timni kanye kata inyalo konyi gi yore mage yienwa wakaw yweyo wayud weche manyien e machuok ka waduogo to kanye mwachako godo kod thieth ka ponono ni thieth nitiere kod geng'o ponono ni geng'o nitiere kae to bende waboya online ka nitiere kod penjo moro amora bed thuolo mokalo mar penjo daktari nikech entiere studio mar mondo mi okonywa kod wechegi kik idhi mabor nyaka Ramogi Ajwang'. I'm Lydia Jagi, a teacher by profession from Moranga. I started praying after seeing some winners on Citizen TV. I raised a bet of 15, that is super jackpot. I won 12 out of 15. I'll continue praying until I win the 13 million on the jackpot. Shabiki super jackpot. Mi time yako. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLPA 671. Kwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Rosemary Ogonya limondi yud wenda ni kaka sikiza kodni di mana star aboro achiel star adek ang'wen adek hash to parie ni ya Ramogi TV en audio wer duto te. Because my lord, when you look at the speed with which this matter is being moved by whoever is controlling the levers, it is our submission that one can expect a deputy president. Aput mar jong'ad buche adek ochuogi mondo winj buche ma onywand kanyakla mag kwedo thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Ongea kwa sauti nisikie tafadhali. I apply that the accused this matter be backed as be closed. I come to the conclusion that no case has been made against the accused person. Nyathi moro manyako ma jahigni 8 konyo wuon mare nyim doho ma Kapsabet bang' fulo ni wuon ne ok obambe kaka ne odonjne. An gi nyithindo 2 university, an gi nyithindo 2 secondary, an gi nyithindo 2 primary. Koro an gi aja family to gima na yutogo pi oketho te. Kuonde man piny gi te nam omuonyo nikech nam to medore. Nam lolwe medo muonyo chula manie iye. E tielo mar 2 mar sigana makende wamenyo midhiero ni penjo en kaka dires jodak ewi midhiero no. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ka en ngima en mwandu. Intiere kod penjo moro amora madiher penjo daktari thuolo ber mokalo kendo waseyawo line. Inyalo tudori kodwa bende kokalo yor SMS, inyalo tudori kodwa kokalo Facebook page en Ramogi TV #penj laktar kata kokalo Facebook page wa en penj laktari penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod midekre mar OCD. Kapok wachopo kanyo moro daktari nyalo nyisowa kaka itimo diagnosis, ponono inyalo thiedh OCD, inyalo thiedhe nang'o koso ng'ato bro deal kode nang'o? Well, diagnosis again, kata ko wacho en
questionnaire mane kaka wan diagnose OCD ibiro mi subtypes ma wang'eyo mopogore opogore ka religiosity ibiro mi ni kanyo ibiro mi fear mar contamination kata mag germs goeko ibiro mi hoarding ntiere kaka ibiro manyiso ni ntiere questionnaire mondo piny kanyo ni y box no ero en questionnaire manigi to mae gima kata kidhi online ming'iyo y box ibiro kelni kanyo PDF moro ting'iyo itik aeto nitie gino maluonga ni self nyalo makona mana matina ka use Beatrice Beatrice hello penj laktar Hello Ruth machiegni Beatrice Oimore ahinya mami machiegni an gi shida moro ka nochakre ka nyathi nochako skul koro amo aloke koro kaduogo to anindo to dedei mok anindo to awinja ka tuo godhiambo kata kadhi e tich mok anindo atuo maol mano chandruok daktari biro duoki erokamano ahinya halo penj laktar Tony Hello Ruth machiegni Tony Okay, nitiere jatuo moro man gi shida mar mind. But notiyo gi drugs gi for a long time, Notiyo gi? Notiyo gi yedhe moko mag drugs ma kongo gi moko mag ginegi, moko mag smoke gi. Koro ochenjo pache. Koro waneno ga mana ka e gazete, nitiere pictures moko mo okawoga to omuonoga e room, ne? To koro pictures gi to gin mar nyako moro mok anyal wacho, mar jatelo moro maduong', Koro believe ni obro nyuomo nyakono. Koro otamo samoro amora kendo nyalo insist e mind ne nyako manya gigo mondo gure korot. Makata seche moko kwa pesa kinyalo nwang'ne gi some pictures gi gazette, odhi to yiecho kanyo to gure room ne kanyo. Koro kang'e ni that thing is related gi gima bedo discussed ne to koro ok wang'e ni nyalo konye nade nikech en ng'ama osetem thiedhe mosetere nyaka rehabilitation centers. And that thing is still with him. Pod gino pod affected. Koro penjane daktari ni to scenario inano koro inyalo tim nade nikech en insist mane kama okete mind koro konyal kata mari ok onyal timo anything. Orito mamane. Nyako ne morito mar jatelo no ma nyako no bende en jatelo maduong' mok anyalo wacho. Erokamano ahinya. Erotomania. Okele e kama ber e chenro maber penj laktar kama wacho gani ka ema yude duoko gi duto te kes mokwongo nyadedi ma koko nindo to winjo kutu kendo ninda monindo maber mabende nyalo bedo chandruok ka to waduoge kes mar owadwa ni daktari mokwongo nyaka wapenjre nang'o omiyo konendi seche moko to seche moko nyako nindo koro mane kuma assessment chakre problem ok en wich bar problem en ni ang'o momiyo koni kanye ma kwaseng'eyo kuma problem nitiere ing'eni samoro owacho daktari ni onindo kata kodhi tich to bang'e odiechieng' ka nyako manye kako nyalo nindo ma koko nindo kanyo temo bede gi chandruok seche mamoko go to wacho kata koko nindi kata kar nindo ni ema en go gi problem koko nindo to owinjo ka en gi chandruok abro duoke back to sleep disorders tie gigo maluongo ni sleep disorders manyiso ni disorders mag nindo moro waluongo ni sleep apnea manyiso ni yudo attacks mag sleep godiochieng sama wa interfere gi clock marwa mar del mar nindo wanyalo ntiere shida ma waikele dend kanyo ok ang'eyo ni kaka osimbo John to dhi chachi no wakanyalo kawo halo penj laktar hello apenjo niya machiegni John nitie time moro manaromo ga gi nyako moro to notimona gimoro marach okanogatimo gino ko gino affect sa anyaromo gi nyako moro makawo kata namba ne to kadok e ot maparo gima ne nyako notimo na ta end up na delete namba no te gimoro amoro then kendo nitiere gimoro kendo masaga ang'ama tiyo ko seche moko anyawuok kata e ot kata ang'e ni aloro dhoot kata aloro gasa timo gimoro amoro to ka gikeyo to pacha chako gona ni gigo pok atimo machuna go naduogo ga nyaka e ot ka chopo e dhoot ayudo ka kare nago nyaka dhoot atimo gimoro amora kok ang'e ni nyako nyana
Mano en ranyisi mane daktari ochiwo intiere kama ber mokalo. Simu machielo. Hello, penj laktar. Eric? Hello, Ruth. Machiegni? Yes, ma Eric Katia. Machiegni Eric? Apenjo niya. Iyudo ni nitie ng'at ma yande iwinjo kigane to ochoke moyo to seri chwany onge seche moko boken na ming'ere nitiere kaka Eric ng'adore akwayo ni mondo mi ukaw na penjo mar Eric mondo mi uchwal na mondo mi wakony sa Eric ng'adore ageno ni imbi winjo ko ng'adore daktari wadog chien kuom miyo mane kata wadog e kes mar 2 kes mar 3 kes mar 4 ageno ni wabro paro gi duto wabro paro gi daktari sleep apnea gin sleep attacks mamako ng'ato godiochieng to samoro yudo ka seche ma rochruok no obiro to biro ga some physiological symptoms kaka headaches ma ng'ato nyalo yudo ma wich bare kamano emomiyo pod abro duoko kama wachakecha ang'o momiyo en gi these sleep attacks ma nyako onende godiochieng because sleep disorders bende nitie gik makelo ga sleep disorder chieng' moro maybe wabro biro wawuoye sleep disorders wang'e insomnia sleep apnea mago gik moko maduto mantiere but yes nindo mago odiochieng' miyudo attack samoro ng'ato nyalo kata bet kumoro samoro ni ene modhi nindo samoro bet e desk kanyo tiyo to yudo ka nindo moro biro timre nade kwanye to kadichielo krach but mapile ma samoro kata iyudo ka tich moro kitiyo monego beni tiyo nikech nindo kwanyi bedo shida to kendo koro yudo ka koro kendo ka nindo no kokwanyi kata kokinindo tiyudo ka wiyi timore nade bari mar ariyo be nyaka openjre ni to otieno onindo marom nade nikech obwongo wadwaro ni mondo wayud nindo mar 6 to 8 hours bende wayudo nindo maber owacho ni en gi nyathi nyalo bedo ni nyathi ma en go ni en nyathi matin mamiyo ok otimre nade ok onind gotieno nikech sama wan gi shida mar nindo kata mana an koka nindo maber gotieno mayudo those number of sleeps tibro yudo ka odiochieng' mari pogore kata mana headaches go ibro yudo kitimre nade kiyudogi to mano is a very common problem gi jogo mayudo nindo matin gotieno lakini cha muhimu nyaka wang'e ni problem ochakre kanye ang na kwa mondo bi ka namba ni unyalo chwalo twagni mondo biwoge studio kama mondo mwakosa kes mar 2 en bwana ma bende okaw pichni mag jatelo ni to mono e korot koro mane mawacho ni be wang'iyo mawacho ni nitiere jogo mabedo gi obsession moro mar hera ma en ewiye ong'eyo ni mane jaode mane maluongo ni erotomania fixation ma bire pat ng'ato kata mana obsession ma ng'ato bedo overly obsessed gi ng'ato to kendo sana kaka ng'ano wacho no iyudo ka samoro gin public figures kata mana celebrity figures ma ng'ato wacho ni Selena Gomez ni demi yangu to ong'eyo ga ni mano de mare ma onge gimoro monyalo timre nade monyalo timre daktari omake kanya ka wesimu machielo ageno ni bo paro gi ted kech bejo gi nyaki duok te wabro temo duoko te penj laktar halo Ruth machiegni an gi penjo kama dhi nyime wawinji achiliel adong' kenda to an gi nyithindo aonge kodgi ng'ato ka ng'ato ni kama entie to shida na ni nyithindo gi kochopo odhiambo kapok agone gi simu samoro agone ng'ato simu to ok omako koro ok anind the whole night akena timra nadi nikech ochanda makoro en problem mabe en the same problem mabedo discuss ne abo duoki chien wachak kod bwana mokawo picha nyako ni to mono to penjo ni en maduong' ni inyalo konye nang'o mare fortunately for him okel gi psychotic disorder psychotic disorders bedo managed to kendo awinjo kowacho ni osetere thieth osetemo kamae psychotic disorders bedo managed to nyathino inyalo konye ma wawachno bro obiro kawo namba mondo wane kaka wanyalo timore nade inyalo wuotho kode nikech nitie yedhe mibro miye antipsychotics mibro miye mabro gole kanyo to nitiere nyaka counseling mitimone cognitive behavior therapy nitiere hocho miluongo ni cognitive behavior therapy mabro bring back to reality mondo gole kacha nikech okinyal kawo adwa tiyo gi example mari lakini wadhi mbele kikiti gi example na daktari wadhi e penjo mar 3 wachire kod case ni
bwana ni noromo gi nyako moro manoero mokalo Yes, kaito nyako ni notimone gimoro masasaya moromo gi nyako odwa no wuogo odwa ni mondo mi ngimane odhi nyime to konyalo para gima notimore chien ja kaito wach mar loro dhot ni bende en go nyalo bedo ni en mano in fact gigo ginyalo bedo ni giriwore nikech gino achiel kuom gigo makelo ga OCD gin trauma traumatic experience gima ne nyako ni notimone ni mokuongo nyaka wang'e ni en ang'o en ang'owa ne en kiwango machalo na koro wabro timo ne assessment mwaluonga ni PTSD mondo wang'e ka nitie trauma moro manoyudo kanowuok gi experience mane nyathi cha notimore nade mane nyako cha notimone nikech trauma no sama pod ni kode chande nitiere gimomiyo sa asaya odhi mokawo namb nyako moro to parone ni nyalo bedo situation nyalo bedo machala gi mana kale chande nikech trauma ka nitiere gino class moro mwaluonga ni avoidance manyiso ni sa asaya ma ka wawach ni wang' donge kata ne ogoli e ot moro mane wang' sama yudo trauma manyiso ni sa asaya mineno mach to paro ni gande experience mane yudo sama ne od chawang' kata kama ni golie manyiso ni bro timo gimoro amora mondo i avoid match kata site mar ang'owa mar match to avoidance cha emineno ka affect kijana ni manyiso ni otemo ga avoid sana experience oko avoid nyako no has no problem experience no iro gima ne effect mane experience no keto kuome poko thieth that experience kanyo to koro nyaka koro wamanyre nyaka wamanyre kendo nyaka wakonye nikech ngimane nyaka dhi nyime nyaka biyo many nyako machielo ka pono no nura bedo kod family mondo ngimane odhi nyime wawuoge chandruok ma wantiere nikech ma en chandruok to chandruok ni nyaka most times ibro yudo ni fear maro mano donje nikech ok wang'eyo nang'o mano timore to bro wachonwa wachonwa koro de wang'eyo to wanyalo ng'e nyaka ni to this OCD machako donje manyako ng'i kaponi oloro dhorcha mato nowuok kanye nikech wacho ni en gima no onge ga godo lakini obiro to giga achiel makelo OCD go gin gigo kaka past traumas mwasekale kaka odhano kaka koro nopimo no penjo mogik odiochieng' ma kawuono daktari nikech aneno ka penjo ng'eny mokalo kata kamano ema dhi bedo penjo mogik mara nyadendi ma en chiliela nyithinde ni oko to koko wuoyo gi nyithindo gi ten gi chandruok kendo ko nyal nindo tieno mangima en chandruok mane to en inyalo konye nang'o akia ni kinyalo duoke nus dakika ok ang'eyo daktari separation abro wache machuok separation anxiety kaka wasewacho chande makang tie ng'at moro ma watemo wacho ni nitie obsession to nitie separation anxiety okonyal nindo nikech en anxious oluoro dang ni adanga joga gi begin maber to gima kelo anxiety no en ni poko confirm ni joka bende gin maber kata geng'owa nyithindi ihero yes wang'eyo ni gin nyithindo ng'ato ka ng'ato hero okay thothwa wahero nyithindwa donge lakini ok onego bed ni wabet ni koro wabedo matuo nikech ok wang'eyo nyithindo timore dhi nade kane wa confirm ni gin maber nyoro kok wa confirm kawuono to wakoso nindo manyiso ni wan gi shida koro wanyalo wacho ni en hera ma en go kuom nyathi lakini mano konego bed ni miyo chopo kuma koro buok ne chande mone nyaka timang'owa nikech mano koro wawacho ni o impair functioning mare to functioning en gigo kaka nindo mabende ni wasewinjore ni ka ng'ato konindo maber tiere gik moko mang'eny mok bidhi nyime maber e kit ngimane seche madundo ne sik gwecho matek cha odhi bedo kod chandruoge mang'eny emomiyo wahero chenro ni mar penjo daktari wapuonjore mang'eny to samoro amora mantiere kod penjo adwa ni chikiti maber e namba mar daktari nikech adwa ni mondo mi okonyi nyaka giko ma iyud konyruok daktari inyalo yudi kanye kod namba mar simu iyuda Amrek Kenya kaka chako kwa wacho ni wakonyo jogo man gi tuoche mopogore mag dangni mag paro kendo jogo ma bende nigi shida no mag itiyo marach gi yedhe mamero ji to namba na en 07 abich aboro aboro 10 232 0758810232 kigoyo namba no wabiro lalore kendo wabiro konyore kendo wabiro duoko penjo ni duto ma in godo ma inyalo dwaro go konyruok Dr. Levi amor mokalo kenda doko niro kamano ageno ni ka jowago go simu kaka thuli wuok kod gi winjare mondo mayud kaka wakonyogi nikech ngima
En mwandu, kosiwacho ganango. Kamano, ngima en mwandu. Ne daktari wa waduoko ne erokamano makende ne jogo mochung' ne picha kamoting'o Ernesto Gini waduoko erokamano makende ne jogo mochung' ne taya kachiel kod duol erokamano ne director na Lindsay erokamano mathoth ne producer na Perpetua Okoth Nyameja erokamano mang'eny kata kamano watimo ni mos makende kuom tho mar kwaru ne in jahera mar chenro ni nyaka kendo odiochieng' machielo iluonga ni Ruth Otieno oriti masane.